Jochung' kod min nyathi josud mbele ka mondo ogwedh nyathini gi methe manyokenyi. Amen. Nyithindo moko ma wadhi polisa kobi ka ariyo. Anawer wende malo. Nyithindo mang'eny kaka ariyo. Ye ana ana wende miwo kuom Kristo sanotona mani polo malo uno chandruok pod nobiro kuoma kaneno chuny bende to jawana nomako oya maber ye ana ana wende miwuoro kuom Kristo manothona Beruru jomara duto Ye jawarna nowara chutho kuom richo. Wuod nyathi dakane nani? Ketho luoro. Wuod nyathi jalweny be chung' ka. Eh, wuod nyathi be chung' e diere ka. Ye ana ana wer wende miwa kukod kuom Kristo manothona weruru jomane duto mane polo malo gi piny te. Wachungo kamano. Kristo wacho ni ka ok ochako nyuol ng'ato nyuol manyien gi pi gi Roho Maler to ok onyal donjo e piny Ruodh Nyasaye. Omiyo wakwauru Nyasaye Wuonwa e nying Ruodh Yesu Kristo mondo kuom ng'wonone maduong' omi nyathi gima ok onyal yudo kuom nyuolne kendo mondo obatise gi pi kod Roho Maler kendo mondo orwake e kanisa maler mi obed achiel kuom jogo ma jo-Kristo. Walamo ji duto go chonggi piny, mana jochung' kendgi ema dong' kochung'. Jomodong' duto go chonggi piny. A Nyasaye manyalo gik moko duto, kendo mochwere kuom ng'wononi maduong' niresonwa gi joode yie, mondo kik githo e pi, kendo nimiyo jo-Israel duto ng'ado nam makwar maonge gima otimogi. Kamano nimiyogi ranyisi mopuonjowa tiend wach mar batisoni maler. To bende kane obatis wuodi mihero e aora Jordan, to nimiyo pi obedo ranyisi mar pwodho richo. Koro wasayi, a Ruoth mang'won kendo mochwere, mondo imi irang nyathi ma kawuono nyathini gi ng'wononi mi iluoke kendo ipwodhe gi Roho mari maler mondo orese kuom mirima mager, mirimbi mager, mi orwake e kanisa mar Kristo ka oresre kaka Noa noresore e yie, kamano ka otimo kinda kuom yie kendo gi mor nikech wageno kuomi kendo osiko e hera ma e herani to mondo okadh e apaka mar piny motimo masirani mi bang'e ochop e ngima mochwere ka olocho kodi nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruodhwa. A Nyasaye manyalo gik moko duto kendo mochwere, in ema nikonyo ji duto moringo biro iri kendo nimiyo jogo duto moyie kuomi ngima manyien. Bende ni ichiero joma otho kuom mano, wakwayi mondo ochak onyuol nyathi ma ibiro tis kawuononi gi nyuol manyien kendo owene richone. A Ruoth, rwake kaka ne imiyo wuodi mihero osingo kane owacho ni, Kwauru eka nomiu, kendo dwaruru eka unuyudi, bende duong'uru eka noyawnu. Kamano e kaka wakwayo kendo wadwaro, bende waduong'o. Omiyo yie imiwa, yie mondo iwinjwa mondo ipwodh chuny nyathi kendo imi oyud gweth mochwere mondo odonj e piny mosiko mane imiyo jo-Kristo. Wachung'uru malo waduto. Ng'wono ma wuoro ahinya mano wara chutho chutho nalal marach to to nonwang'a to koro apake nopuonja gi ng'wono bende nyaka Chunya noywe Noywe. Ne oberna kana neno Wacherane kuoma kata Awuotho Tho e chandruok kod tem mathoth mag piny Pinj mag piny pinyni kuom ng'wonone Ruoth oserita Ritne mageno Wanapake Pake higni higni makrum e Polo polo malo cha Mano cha to podore wanamiyo Yesu duong' Kaka kaka owinjore Wabet piny kwayudo some Mariko 10 matindo 13 jochung' dong' kochung'. Yesu ogwedho nyithindo. Ji moko nokelo nyithindo ir Yesu mondo okete lwete kuomgi, to jopuonjrene ne nokwerogi. Kane Yesu oneno ka jopuonjrene kwero jogo kamano, nosin mi owacho ni jopuonjrene niya, Weuru nyithindo obi ira, kik utamgi, nikech joma kamagi ema yudo gweth mar loch Nyasaye. Kendo mano e wach Nyasaye. Owetena, usewinjo Injili kaka jakonywa Kristo nowacho mondo okel nyithindo ire, kendo kaka nosin gi jogo mane dwaro sindo nyithindo mondo kik dhi ire, kendo kaka nojiw duto mondo obed jomoyie kod geno machalo gi yie mar nyithindo matindo ma nyithindo nigo. Bende usewinjo kaka nokwakogi moketo lwete kuomgi kendo gwedhogi konyisogo hera moherogigo. Emomiyo kik wabed gi kiawa, to wayie wed gi yie motego ni Yesu biro rwako nyathino mibiro batisi kawuono mana kaka norwako nyithindo mi nokwako gi lwete kendo gwedho komiyogi ngima mochwere mi nobed ng'ate nyaka chieng'. Mano e kaka Yesu mano e kaka Yesu miyo wang'eyo hera ma wuonwa manie polo oherogo nyithindo kendo waonge kiawa ni Nyasaye dwaro mondo obatise omiyo wagoneuru erokamano kwacho niya waduto wachung' malo. A Nyasaye manyalo gik moko duto kendo mochwere, wuon wuonwa wuon wuonwa manie polo, wagoni erokamano nikech iseluongowa mondo wang'e ng'wononi kendo wayie kuomi. Yie miwa rieko mar ng'eyi moloyo kendo ijiw yie ma wan go. Wakwayi mondo imi nyathini Roho mari maler mondo ochak onyuole gi nyuol manyien kendo oyud gweth mar ngima manyaka chieng'. Gigo duto wakwayi nying Ruodhwa Yesu Kristo mantie kendo molocho kuom Roho maler. Amina. Jowadwa mwahero, usekelo nyathi kaeri mondo obatisi kendo usekele mondo Ruodhwa Yesu Kristo orwake kendo owene richone, opwodhe gi Roho maler kendo omiye gweth mar loch polo kod ngima mochwere. Usewinjo bende kaka Ruodhwa Yesu Kristo nosingo ni nomiwa gik moko duto mwakwayo kendo wang'eyo malong'o ni ok oketh singruokne. Emomiyo un jonyuol nyithindo kod jochung' nyaka usingru e nyim Nyasaye kar nyathini nyaka chop obed ng'ama duong' mi osingre ni Nyasaye kende gi en owuon ni obiro dagi Satan gi tichne duto kendo ni obiro yie mar wach mar Nyasaye ndalo duto mak chikne kod chunye duto. Emomiyo koro apenjo ng'ato ka ng'ato ng'ama ochung'ere jachung' mochung' ne nyathi in ma ibiro duoko duoko ni kapenjo tiwacho ni adagi gi kod chunya duto. Emomiyo koro abiro penjo jachung' mar nyathi kar nyathi mochung'ne bende idagi Satan gi tichne duto kaachiel gi timbe oyuma mag pinyni kod gombo maricho mondo kik ywa nyathini katero e richo koso? Koseduoko kamano to waduto kaka wachung'no wabiro dhi ayie mar Nyasaye mar Nyasaye wuono manyalo gik moko duto. Ayie kuom Nyasaye wuono manyalo gik moko duto, jachwech polo gi piny, kendo ayie kuom Yesu Kristo Ruodhwa Ruodhwa, mane Mariam nyako maler omako ichne kuom teko maler mi onyuolo, ne osande e lwet Pontio Pilato kendo ogur salaba mi otho. Noyike mi olor piny joma otho, chieng' mar adek nochier kuom joma otho, nodhumo odhi e polo, obet e bat achwich Nyasaye Wuon Manyalo Gik Moko Duto, kuma noaye koduogo yalo joma gimiyo otho. Ayie kuom Roho Maler, bende ayie kuom Nyasaye manie piny ngima, gi riwruok mar ojende duto. Ayie ni Nyasaye wene richo ngima mok rum. Amina. Ji duto bet piny. Jonyuol kendgi ochung' ema dwaro. Kapenjo tibiro dwoko ni ee, adwaro kamano. Idwaro mondo obatis obatis nyathini mondo obed achiel kuom joma joma oyie wechego. Iyie timo gik moko iyie timo gik ma Nyasaye dwaro kendo mako chike mi oluwgi ndalo duto mag ngimani. Walamo. Nyasaye mang'won, yie igwedh nyathi mondo tim dhano machon ma en go otho to tim dhano manyien ema mondo ochier kuome. Yie mondo gombo duto maricho otho kuome kendo mich duto mag Roho odag kuome kendo odong odongi. Amina. Gwedhe mondo obed gi teko duto mar lo Satan gi timbe mag piny kod paro maricho mawuok e chuny dhano. A Ruoth Nyasaye, wakwayi mondo nyathini nyathi mabiro yudo batiso ni kaeri kawuono oyud ng'wech mogundho moa e polo kendo kuom ng'wononi maduong' odog ng'at migwedho manyaka chieng'. A Nyasaye manyalo gik moko duto kendo mochwere, Wuodi mihero Yesu Kristo nochweronwa remo gi pi moa e ng'etne mondo owenwago richowa. Bende nochiko jopuonjre mondo odhi opuonj ogendini duto kendo obatisgi e nying Wuoro gi Wuowi gi Roho Maler. Wasayi mondo iwinj gima oganda mari ni okwayo kendo kendo wakawo pigni mondo obed kaka ranyisi mar puodho richo kamano mondo nyathi mabiro yudo batiso oyud obed oyud ng'wono maduong' kendo pile osiki oganda nyithindo moyie kuomi kendo miyiero mago duto wakwayi e nying Yesu Kristo duto. Chak. In Esther Pendo, abatisi e nying Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler. Warwako nyathini oganda mar kweth Kristo kendo waketo kuome kido mar msalaba manyiso ni wiye ok nokuodi, hulo ratiro ni hulo ratiro ni oyie kuom Kristo mane ogure msalaba to obedo gi chir mar kedo gi richo gi timbe mag piny kod Satan e bwo bandech Kristo kobedo jalweny Kristo kod jatichne mar adier nyaka chieng'. Amina. Esther Pendo, awiri kod mo mondo mi obed kaka mo ma chieng' cha nwaolo ewi Saulo manomol kaka gweth e chieng' mane oyudo gweth mar Nyasaye mondo mi ibed ng'atno maleny e mbele Kristo kendo bende ibed kod mor e kinde duto mag dongoni kod ngimani e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Jowadwa mwahero, kaka koro nyathini osenyuol nyuol manyien mi odoko jakanyo mar Kristo, wagouru ni Nyasaye erokamano kuom gik moko duto kuom gweth mosemiyowa kendo wakwaye mondo omi osik nyaka chieng' e ngima manyien gi nyinga mochako kawuononi. Koro waduto wago chongwa piny kwalamo lamo Wuonwa manie polo. Nyingi obed maler, pinyruoth mari obi, gima idwaro otimre e piny ka polo malo. Miwa tinende chiemo tinende, wenwa richowa kaka watimo marach, kik iterwa kar tem to reswa richo. Awuoro mang'won wagoni erokamano nikech isemiyo nyathini onyuol nyuol manyien kendo kuom Roho maler mari maler kendo iserwako gi kanyakla mar joma oyie kuom Kristo. Yie igwedhe kendo mi obed ng'atno mabet thone richo kendo odogo mangima ni tim makare koiko richo e liel kendo kaka Kristo notho kendo oguro timne marach e msalaba kamano kaka ne ori kod tho mar wuodi kaka mondo en bende oriwre kod chier mare mondo gikone od mor mochwere kuom Yesu Kristo Ruodhwa. Awino aketo lweti ruodh singruok ulo. Ni medo go kwan mar oganda ma kiny biro landi kiny ruodha. To ka ok in mibedo jakor malaika matin ruodh singruok. Onge jal manyalo bedo ne singruok mare maduong' manyalo chung'ne ruodh singruok mak mana in. Kod kawuono langi chunje mag misiko ma jonge gi nyithindo e yore moko dhi kare kata bang' yore kata kuma nade ruodh ngima. Kata ma jong'i gima dhi e ringruok kod remo ma kalo kuom chak japuonj. Akawo lange chunje mag misiko nyaka mioro kod yedhe kod ajuoke. Mudho bal ndiwa misiko. Nundu moko dhi kare akawo ariembo ulo mana gi a. Gi a. Ting'e malo isire chiele kaka gweno chielo nyithinde ruodh osingo gi jalimbe. Nwagoni erokamano maduong' to nyingi ne bed gi teko gi loch maduong' e bwo nyinge man gi yiere Yesu ruodhwa. Mano e giko mar batiso ma kawuono. Bwana Yesu asifiwe. Ok udog ubedi, aa malo kama intieno. Haleluya. Wa compete kod sign kaka yamo kutho. Amen. Yeah. Wadwaro ni mondo wasung nyathini ka. Amen. Amen. Nyaka suwe kod soda. Jotangi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mondo ikre aika ready, onge ng'ama dong' e kiwanja. Amen. Amen. Amalo amalo mondo lam Nyasaye maduong' aeto jawero kod duonde piny. Nyasaye ogwedh jalamo. Kaka berni nikech in Nyasaye man kod teko, Jehova ok wadhi e ndara ibed kodwa, isero roho maler mondo kodwa malo. Teko mag jochiende mondo ogene dhi riembi, umwa boyie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Romo onyuole Bethlehem onyuole Bethlehem, onyuole Bethlehem onyuole Bethlehem onyuole Bethlehem. Amalo Uru onyuole Bethlehem onyuole Kaka manino. Moting'o nyithindo madongo tero mbele. Onyuole Bethlehem, onyuole Bethlehem. Onyuole Bethlehem onyuole onyuole Bethlehem onyuole Hey, Bethlehem, onyuole Bethlehem. Kawuono wan gi mor kawuono wan gi kawuono wan gi mor kawuono Ugo. Ha? Wan gi mor.